especially kinde mag Christmas ni onegi live within your means. And just like Evans nowacho, a good planning budwaro ni Christmas ichako January. You know, idwa chako like you plan the whole year in January. So that kata ka nitiere savings moko minyalo bedo ga kiketo ineno. Koro kochopo Christmas December, menting period mar Christmas, then itiyo gi pesa gi sherehe kata gik midwa timo. But generally good planning, kitimo good planning, then ibudo ni okidhi e yore moko mag kendo chako holo pesa gi. Because remember ni idwa holo pesa, idwa entertain go ji. Idwa holo pesa mondo ji mor kata na mana within your family kende. Magi gin cultures kata timbe monego beni wawuoke. Onego beni Christmas during the festive seasons you live within your means. So when I actually you live within your means, then it means near onego beni sengeni karakan gi welo maromonade ma expect pesa di monego benati yoga in this. It means ni onego wuogi outside impulse buying kata nyiepo moko nwa chano nyiepo manoko chano kata sherehe manoko chano magi gik mamiyo wadonjo go nikech ka koring'iyo pesa ma ingo tudo ka pesa ni ok dhi romo. And ingini sebedo ka in Nairobi all along kata in Dubai kata in Mombasa kata in Kanye kuri duogo dala, there are a lot of expectation kuomi as ngamanya ni oko. But I think we should be realistic with ourselves. Gimo kanyal timo okabitimo, gima nyalo time matimo, so that okabidwaro ni by January kenda chako regret. Kamano. Erokamano ahinya. Eve, antiere iri jomatindo yudre kae ahinya. Ikawo loan mondo idhi ikawo mokwongo